anene mna kaka mheshimiwa Nyikalo wacho ne party wa mar ODM ni koro dongore. Derach ka jo ODM ne gore kata gi jo UDA kata gi gore gi jo Wiper. To ma walarore kendwa nikech interest ma wan go. Adwa na pane oganda wa to bende kapok aparo Sharon, adwa nyiso ni gik makelo lwenje gi gin interest, personal interest ma ji keto e wach party. Jomoko paro ni group moyier ni gipimo gi yiero matu 2027. Ema miyo koro yiero gi tima ngowa larore. Ta hata mor ni jogo malarore go te gima giwache dhoge ni gin jo ODM. Tadwa paro ni oganda wa gima ne the late Gerald Otieno Kajwang owacho ni loyalty, fidelity. Ni to party ni. Loyalty ni kanye. To in committed to the party machalo nade. Omiyo wajiwo jowa ni kata walarore to wan jo party achiel. Wamed tego party, waduto wan jo party, jo mango yiergo e jo party ma wan jo party watiyogo. To bende wanyiso jowa ni waket kwe kuonde oganda wa kuonde moa ae. To kato wabedo oganda mabe winjo leadership gi kadhi mbele. But gima wacho ni party wane en party madongo, en party mojiero, emomiyo koro jigore, jino yiere yo moro mopogore. Gigo bro bedo mna kamoro achiel, but gima pek ni pod wadong e party achiel. But gima duong loyalty and fidelity to the party. Sheila, di bedi nitire gimi dwa wacho, koso di bedi ni bedi ja party. Erokamano Sharon. Yes.